Oroni ka oketo kenge makare to chenro mag chiwo chanjo nyalo rochore e pacho ka. Duol mar NEMA ochako kawo pacho gande wi ywaruok e kuonde kunyo mula magem kod Vihiga. Chiegni nyakora mogi nyinga en George Bati. Magi weche manyien mag kagi kacha. Jatend piny William Ruto dhi nyime kod limbe mare masawa mar Kenya, limbe ma odonjo odiechienge mar adek kawuono. Jatend piny kawuono chako kod timo romo kod wakeni mawuok e kar chung' od bura ma Mathira e kaunti ma Nyeri, ma en korgi mane en jalupne Rigathi Gachagua. Romo no manobagi kar jota dundo ma jatend piny Masagana en mar chiwo luor ne Anne Wanjiru Mobuchi. Kaluwore kod okenge manogoyo, kabende jatend piny okoni obiro medo dhi nyime siro oganda mawuok masawa mar Kenya kendo rito osiep mosebedo godo kuom maloyo higni 20. Jatend piny limo gwenge mag Nyandarua kod Murang'a kawuono. Na mimi naomba nyinyi kina mama, kila mmoja wenu mujiandikishe. Si ndio? Kila mmoja wenu mujiandikishe. Na usingoje kuwa mgonjwa ndio ujiandikishe, hapana. Unajiandikisha mapema. Sawa sawa? Kwanza wacha niulize nyinyi wangapi wamejiandikisha hapa kwa maneno ya SHA? Ala. Yaani mko chonjo kiasi hiyo? Ala, mko rada juu sana. So, ile kazi sasa tutafanya hapa katikati ni kuhakikisha ya kwamba hii mambo ya SHA inafanya kazi kwa manufaa ya kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya anauza shamba yake ama ng'ombe zake ati kwenda kulipa bili ya hospitali. Tunataka tufanye hii kazi kwa pamoja. Si ndio jameni? Si namna hiyo? Yakoromogi wadhi nyime gi weche manyien kama chanjo mopogore mag nyithindo nyalo rumo e pacho kaka ochopo dwe mar 6 kaluwore gi deko mar piny owacho e golo siling bilion 1.5 mowinjo tigodo e nyiewo chanjogo ma oyang kod riwruok mar riwruoge ma ok mag piny owacho marango weche mag thieth e kinde romo manokelo gi kanyakla kod riwruok mar jood bura mamine e pacho ka. E burano bende oyang ne riwruok mar Gavi chano weyo chiwo sir margi ne chanjo mag nyithindo ka ochopo higa mar 2029 kendo bugono ok nyal bi din malong'o ka ok oyudo kenge ma oketi. Ka jood bura mamine to singo chwalo paro mar neno ni omenda mag chanjo oketi mag dino bugo e migawo mar thieth. So for government of Kenya, it is financing largely the traditional vaccines. So traditional vaccines here, we are talking about BCG, measles, rubella, tetanus, oral polio vaccines, and other emergency strategic vaccines like yellow fever, anti-snake venom, of course we have anti-rabies, hepatitis B, and typhoid vaccines. There is a looming crisis, and that by June 30th, we ought to have paid the financing that is necessary, the figures of which can be made available. And it's about the tune of 1.5 to 1.6 billion Kenya shillings. If we don't pay by June, it means that again, we are going to have a stock out of polio, a vaccine, we are going to have a stock out of measles, we are going to have a stock out of all the finances that are given, a stock out of all the doses that Gavi gives. Piny owacho nyakoromogi olando dwaro mare mar mako bura mar aywagra ka otendore kod ng'eto mar doho manomiyo chung chenro mag chulo omenda mag somo e skul kokalo e mbui mar e-Citizen. Jagoro mongirore e migawo mar somo Julius Bitok olero ni kata obedo ni gichiwo luor ne ng'eto mar doho gie sani gitiyo kanyakla kod apisi mar Attorney General mar kwedo ng'eto makamano. Isaac Okech gi ler mathoth. Ndalario kende bang' ka doho mamalo ne ochungo chenro mar chulo omenda mag somo kokalo e mbui mar e-Citizen. Shule ya ukweli, hakuna matata. Migawo mar somo koro yango ni gidhi chwalo ng'ur e wi ng'eto makamano. Jagoro ma ongirore migawo mar somo Julius Bitok owacho ni gidhi chwalo ng'eto makamano ka okalo e apis Attorney General. We are going to appeal the decision because e-Citizen is a platform that is very transparent.
Bitoko wacho ni chiko jonyuol mondo chudi ka okale mbui mar eCitizen en gino mane geto rito jonyuol mabor kod jotend sikunde ma samoro ng'ado omenda mathoth kuomgi, ka bende chenro no nen mar neno ni chudo timie lela. Kane wuoye sikul Manjenga, Bitoko medo ni chenro makamano nen mar geng'o mibadhi mabor kod jotend sikunde ma ok jo adieri kendo ma ok omiyo luor chike mag serikal. This directive was not meant to antagonize or delay or inconvenience anybody. It was meant to ensure that everybody can see how the money can go. And for schools, if you paid with eCitizen, the money goes back to the school. Tichario, do ne oyango ni chik mane piny owacho golo mondo chudo mag school fees otim kokalo mbui no ni ataro mar chik. Eng'eto mare, do ne olero ni ne onge ler ka otenore kod jal machoko omenda go kama ikanogie kod ler ka otenore kod chenro no. Bende, penjo ne wuok ka otenore kod weg mbui no mar eCitizen kod kit tayo omenda mag oganda elela. Isaac Okech, Ramogi TV. Duol ma kedo kod mibadhi e pacho ka EACC komakore kod jofwambo e sekta mar fwambo kata jokanya e sekta mar fwambo bedo kod romo mar lalruok ewi dwaro mar tiyo makare gi omenda mowuok kata moduoki kowuok e yor mibadhi. Koloso e romo ma okelo kanyakla riwruoge mopogore opogore mag fwambo, jatend jofwambo e pinje Afrika Chachilo Tieno koni dwaro nitie mondo oketenge omenda masiro jofwambo ne lweny mar kedo gi mibadhi pacho ka ahinya jofwambo mang'we maling'ling e tayo chenro magi mag timo nonro. Jakom mar EACC Dr. David Oginde ojiwo tiyo kanyakla gi jofwambo e lweny mar kedo kod mibadhi e pacho ka. To be given an opportunity to express our view. It is totally wrong for people coming from other places, coming to colonize us. They want to displace us, and then they buy people to give false testimony. It is wrong. I'm talking on behalf of the silent majority. We can't leave our ancestral land, which were given by God. Yes. Here in Ramula. Akoromogi otimo mos kuom both makamano wadhi nyime gi weche mamoko bende. Oyudone paro mopogore opogore imedo gol kod jodak ma Munungo e kaunti ma Vihiga kod Ramula e kaunti ma Siaya ewi ywaruok mar kar kunyo mula. Ma en bang' duol ma ochung'ne rango alwora e pacho ka NEMA keto romo mar kao paro mar jopiny ewi kar kunyo mula no odiochieng' manyore gwenge mag Ramula. Jodak ogolo paro mopogore opogore moting'o tamo kambi mar Shanta kao lobno kendo keto mar kunyo mula. Moko kuom jodak osayo lipot ma NEMA osebedo kagolo mar kwedo moko kuom dwaro margi ka moko kuom jodago to riwore lwedo gi NEMA. To be given an opportunity to express our views. It is totally wrong for people coming from other places, coming to colonize us. They want to displace us, and then they buy people to give false testimony. It is wrong. I'm talking on behalf of the silent majority. We can't leave our ancestral land, which were given by God. Yes. Here in Ramula. And then again, this question of large-scale mining, which they want to bring here, that will cause a lot of problems. Because you can't mine and at the same time people will stay here. That means people will have to be shifted elsewhere. This is what they said of of resettling people. Resettling people. No, we said we are not leaving this place. I want to say that I really support implementation of this proposed project. The only thing that I will request the company is that there is this bit of monitoring water quality that is stated to be done monthly. So perhaps they can consider increasing the frequency and do it on a weekly basis. Zile vitu ambazo zimesoma kwa ile ripoti ya NEMA hatukubaliani nazo, hizo vitu ambazo ziko kwa zile ripoti, kwa sababu tunazo stakeholders katika hii area. Tunao kanisa, tunao shule, tunao wale wachimba migodi kutoka hii area. Wachimba migodi hawajaweza wachimba migodi hawajaweza kujumuishwa katika ile ripoti. Sawa pia na kanisa hawajaweza kujumuishwa katika ile ripoti. Maromo jowuoth 11 medo yudo thieth e osiptal ma Maseno Coptic Mission tok masira mar apaya moyudo matatu mane giidho e apaya ma Luanda Majengo. Komanda mar obila ma Luanda Richard Asiele kalero wach masirano wacho ni matatu ne obayo yo tok tuomo bugo moro mantie apayano ma omiyo lwar e aora ma Musilongo.
Siele okwayo joriembo mondo bed motang' ka giringo e apayano mani kod bugni mathoth, ka bende okwayo Kenha mondo olos apayano. Gari ambaye ni ya Classic Shuttle ilikuwa inatoka Luanda ikielekea Majengo, na ilipofika eneo ya ajali ambapo ni karibu na daraja, barabara imekulika upande zote, na kwa bahati mbaya gari iligonga pothole, shimo ambayo iko katikati ya barabara, na ika lose control na ikaanguka upande ya kushoto. Na magari ya kibinafsi iliweza kusaidia kusafirisha watu 6 kuelekea Coptic Hospital, na pia police waliweza kupigia emergency services ambaye ni ambulance ambaye ilifika pia kwa haraka, na watu 5 walipelekwa Muhaya Referral Hospital, na daktari alisema kwamba maisha ya majeruhi haiko katika hali hatari. Jodak e alwora ma Makadara e kaunti ma Mombasa ochako chenro mar dare udi magidakie ni mar odno ni kod ranyisi mag lwar kata mar lwar samora mora. Orofa mani kod ute maromo 9 ochako barore kendo jodago temo reso mwandugi kam gimanyo kuonde ma ginyalo dhi dakie. Obila ma alworano rido arita e alworano mar neno ni ji duto owuok e udigo maonge masira. Shida iliyotokea ambayo imefanya sasa watu wamekaa nje ni hiyo nyumba ambayo ilikuwa inajengwa ili collapse, na ilipotingizika ilikuwa kama ambao ni earthquake. Watu wote wakakimbia kwa nyumba, maana ilitingizika kabisa paka ile bamba unaona kwa hiyo nyumba imezingira hiyo nyumba zote zinazo zikaanguka chini. Na transformer hapo mbele ya hiyo nyumba kuna transformer, so hiyo transformer pia ililipuka moto, ilipuka moto ikazima line hii ya moto yote, hiyo nyumba yote moto ikaa kuna, na hiyo lighthouse na hii jirani zote. Kwa hiyo hilo jumba limejengwa na idadi ya miezi kama 6 hivi linajengwa, haka limefika kiwango cha kupigwa rangi ndo limenama. Kwa hiyo ni engineer wa ile jumba, kwa sababu kuna engineer wa hiyo nyumba ali amechola plan, alafu kuna engineer wa serikali, lazima watu wawili washirikiane. Lakini maengineer wa siku hizi kazi yao kula hongo. Chuma, nyumba ya ghorofa 10 wanaweka chuma iliyo si ya ghorofa 10. Kwa hiyo lazima itashindwa nguvu kwa sababu ya mzigo ulionao. Nakora mogimana kaka naselie koni motelo ni duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC komako rekod jokanyo e sekta mar fwambo obedo kod romo mar lalruok e wi dwaro mar tiyo makare gi omenda moduoko wuok e yore mag mibadhi. Olose romo ma okelo kanyakla riwruoge mopogore opogore mag jofwambo. Jatend jofwambo e pinje Afrika Churchill Otieno okoni dwaro nitie mondo oket tenge omenda masiro jofwambo e lweny mar kedo kod mibadhi e pacho ka ahinya to jofwambo mang'we maling'ling e yore mag tayo chenro mag nonro magi. Ka jafwambo jakom mar EACC Dr. David Oginde ojiwo tiyo kanyakla gi jofwambo e lweny mar kedo kod mibadhi thurka. This will be aligned, such a fund will be aligned with existing legal principles and could be administered independently to ensure integrity and non-interference. But we could also find fairly sound economic arguments that support ensuring that journalism is funded from the public. Are being channeled. A publicly accessible database detailing recovered assets and their location would enhance accountability and trust. 2, advocate for recovered assets to be directed toward development. Instead of these funds disappearing into bureaucratic processes, they should be strategically allocated to create. But the role that you play as media in bringing out the details and activities and
things that have been done in the background is a much faster route in dealing with corruption than the one that we play. And so you really do help us in creating that awareness. Team Maradula